bed gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore e weche manyien mag migago. Machiegni nyinga en George Bati. Riwruok jopuonj mar KNUT dwaro ni duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e pacho ka TSC ondiki tich jopuonj mag JSS e yo mongirore. Jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu e romo mane obago Kerecho gi jopuonje go mag junior secondar owacho ni jopuonj mag JSS kalo e midhiero modhuro kaluwore kod osara matin ma imiyogi. Omedo ni yuto matin ma giyudo ok kony ngimagi kaluwore kod nengo ngima mamalo koriwo kod osuru mamedore e pacho ka. President to have understaffing reduced by good margin. TSC, Teacher Service Commission, ought to have aligned the employment of these teachers properly with the code of regulations. And to confirm that, the pronouncement for employment was done by the government through His Excellency, but the employing agent is Teacher Service Commission. And our prayer is that as we move to August, because that is when the case will be determined, all our teachers who are outside there, with the vigor that they have, will be employed on permanent and pensionable terms.